wa minewa gi jok mosebudhore mondo watiekru ir kama kanyakla. Erokamano Victor. Erokamano ahinya. Yes. Merry Christmas and a happy new year. Give Vincent Otieno. Oyawre nyakwara mogajiwa kendo machiegni. Jodak ma Kasule mayudore Kisumu East Sub County ma Kisumu kwedo mokalo wache mar goyo chape oboke Kasule Tido Sublocation manolok nyinge kawuok kuom North Kasule Sublocation. Bende koro giwacho ni negibet piny magigolo pachgi chenro mar kawo pach jopiny magiduto negiyiere ni sublocation manyienno nyinge en North Kasule Sublocation. Walter Ogada bende en jakom mar riwruok mar jo Kasule kata Kasule Welfare Association wacho ni gibuok kaka koro negineno lokruok mar milome manogoye chape oboke namba 203 kata Gazette Notice namba 203. Owacho ni ogibiyie lokruok makamano ka bende gidwaro ni mondo nying mar sublocation no loki kendo ndike nying mabende jogweng' ne obedo piny ma oyiere. Nwabedo piny mwatimo ni public participation early this year. Kendo kaka nwapogo Kasule nwan kod units 15. Units 7 gi nus ne ni malo manwaketo ni gin North Kasule Sublocation. Unit madok mwalo nwaketo ni Kasule Sublocation. Kaeto wariwo giduto units 15 manwakwayo mondo miwa Kasule Location. Notimore maber kendo Gazette Notice mano ornwa no oyie gi gimane wawacho kendo nomiwa Kasule North Sublocation, Kasule Location. En wach maduong' ahinya mwawuoro kaka jo Kasule ni kochopo November this year to wanwang'o Gazette Notice machielo mopogore kod mano obironwa February this year. Wanwang'o ni koro Kasule North Sublocation mano oyienwa mokwongo olokore Kasule Tido Sublocation. Wach mar Kasule Tido Sublocation nokwakadho. Ka ogai mar oganda mawuok e gwenge ma Kasule kono mano jaduong' Joshua Kidiga to ne owacho ni koro gichich ni chal ka gima jomoko emane obedo piny ma ochiwo timo lokruok makamano. Ataro madwaro chika pacho kaachiel kod ataro mar paro mabende ne ogol gi jogweng' ma Kasule koluwore gi nying mar sublocation no. Ne waketo Kasule North kamano nikech dhoudi mang'eny ni ka, ja Kasule ni ka, ja Kasagam ni ka, jomopango bende mong'iewo lobe wan go. Koro nongo nyal kawa a single name mondo wakete dhot achiel. Mar ariyo, Tido is a very small unit e Kasule. To ere kaka nyalo kawe mondo koro lose unit maduong' mabiro dwaro mang'eny ni plan mar gen loso location. To mano ok bi konyowa. Wadwaro ni mondo gimonya ka wang'e joma nyotimo gini nyo gitime to gitime yo marach. Kasule North will remain Kasule North and North nyaka hewa nyaka ndalo mabiro. Dongu yien mondo Kasule remain. Donge manen. Wano ko biloko awacho kawuono kaka ogai makomolo ni nying mar Kasule North ok noloki. Kumachielo nyakwara mogi en jogo ma ikgi oniang' e kaunti ma Siaya dwaro mondo sirikal omednegi omenda ma imiyogi dwe ka dwe e bwo chenro ma otisi ni Inua Jamii Program. Nonro mabende ne otim e wi chandruoge ma jok ma kamago kale ne oyango ni jodongo chamo mana siling 2,000 kende e bwo chenro no mabende giywak ni tin mokalo koluwore gi dwaro mekgi. Kuki kaunti ma Siaya Joja Molo gilen mathoth e wachni. Nonro ne otim e dwe mar 9 mar higa ni mane gito ng'eyo kapo ni jogo ma hikgi oniang' oyiere gi moko kuom gigo ma piny owacho timonegi kaka kuom ranyisi chudo mag omuom mag jodongo, omuom mag aheri to kod kata weche mag thieth. Ka nonro no ofwenyo ni jodongo ok mor gi pesa ma gisebedo ka giyudo kaka ilero gi migosi Daniel Odipo ma en ofisa ka riwruok midendo ni KESPA ma ema ne otelo e timo nonro no. This is a study which was conducted in September. Now, a number of older persons were interviewed and gave their issues on 3 major aspects that we were considering for this study: social protection, Inua Jamii, and pension. A number of those beneficiaries complained about the stipend to be too little, that cannot meet their basic requirements. The study found out that 2,000 shillings is also very much minimal to accommodate the needs of those beneficiaries for a whole month. Oluwo ni giywago bende yo ma ichiwo godo pesago ka giywak ni thothne pesa no rumo e yo nikech giomo gi kuonde mabocho. In addition to that, the beneficiaries are spending some substantial amount of money in transport from wherever they come from to the pay points.
which is already eating into the pay. The other thing is that there is some distance these people have to cover to the pay points, which is also time wasting and generally costly. They have also come up with a recommendation that if possible, these pay points should be decentralized to their various villages so that they just pick it nearby their homesteads. No wuoyo e kinde mane gichiwo ripod nonrono Awelo Chiefs Camp e boma ma Siaya, kama nofulo e bende ni jodongogo dwaro ni chenro mar ndikruok ne okumba manyien mar thieth bende chwalnegi nyaka e kor gwenge. On healthcare services, a recommendation has been put that this new scheme called Social Health Authority, the personnel should go around and do enrollment to the wazees wherever they are, instead of them going to register in centralized places like, say, Huduma Center or what used to be NHIF offices. This report has been validated, and we are going to gather more recommendations from those we are disseminating the report to, so that we compile this report and present it to the various duty bearers for action. Ne Radio Ramogi County ma Siaya, and George Amolo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Jodak ma kaunti ma Migori wadwon gi piny wi lipot mar Mzalendo mabende ne oyango ni jaod bura Marongo Polabur gi nyawadgi ma Kuria West mano Mathias Robi gin achiel kuom jood bura ma pok ong'amo dhogi ma olosi bunge e bwo thuolo mar higa achiel mokalo chien. Kaka leronwa gi ripota mar kaunti ma Migori George Juma en ni koro jodakgo kane otelni kod Ben Ojwang bende koro wacho ni jaod bura mora mora ma ok osebedo ka wuoyo od bura chal ka gima koro rem timo tije mar chung ne jok manoyiere. Bende koro gilero ni mano nyiso ni koro chal ka gima chandruok mabendo kwako kuonde ma giritogo ok chop ne sirikal kaka leronwa gi ripota marwa e kaunti ma Migori Jojuma. Lipodno mar Mzalendo mabende yanka ka jod bura osbiro ka koro twak e boma malo ka achiel kod mano mar Senate ne oyango ni jobondo Marongo Polabur ka achiel kod mano ma Kuria West Mathias Robi maruto giwuok e kaunti ma Migori gin mokom jod bura mabedo osbindo ko ling' thi e od burano e kinde mar higa achiel mokalo. Lipodno osekelo paro mopogore opogore kowuok oganda e kaunti ma Migori. Ben Onyacho Jwang mwenye jadak e kaunti ma Migori kendo janon siasa wachi sama jod bura koro pok ong'amo kata dhoge od bura koro nyiso ni jod burano oserem e tije. Ma nyalo go jago kura gi buok ni mar tich maduong' mar jaod bura en gimiluongo ni representation, bedo jaote mar jopiny. Tich mar ariyo maduong' mar jaod bura en tijno mar loso chike gi dho ngere mano legislation. Mar adek mabeduong' kabisa en tijno mar gimiluongo ni oversight, ng'iyo kaka sirikal mamalo tiyo gi mwandu mar jopiny. Koro maduong' e adegi to en bedo jaote. Koro en gima rach adier kinyalo yudo ni jaod bura nyalo bedo od bura higa achiel ma en onge gima wacho, onge bill mopropose, onge kata gino mopenjo e weche sirikal kaka tayo piny gi mwandu mag piny. Onyacho wacho ni jobono bedo ok nyal wuoyo e nyim od bura koro nyise kata gigo eko mabende koro osbedo ka koro sando jogo morito ok nyal chwal makare e nyim od bura. Owacho ni obedo kod buok ni jobono Marongo Polabur en achiel kuom mago mosbedo koro kuo e nyim od bura to nitie midhieche mathoth mabende koro kwa gwengo mag Rongo ma onego chwal e nyim od bura mamalo. To gin jogo mabe dhogi ng'eny kabisa kendo giwuoyo kabisa, kiyudo gi liete, kiyudo gi kata mane rambe, gin jok manyalo wuoyo kendo gin jok manyalo miyo ji nyiero. To mano kotenore gi dongruok ma japiny ooro ne gigoe od bura mondo gidhi gimanynegi. Koro miyo kata wan kaka Rongo constituency wabedo gi buok ahinya ni jaod bura wa oyudore list machal kamano. Ma miwa buok nikech Rongo ka nigi issues mang'eny kabisa. Waneno ka Mzalendo report no ogolo nyaka ni ka ging'iyo nonro matut tadier ni constituencies go ma jood bura mawuoke mokuwe od bura go gin gidok chien moro kimaendeleo. Mae nosi kod Michael Omboga manani kaka jodak Marongo ok gimor kata matin kod yo mabenjo od bura Marongo mane giyiero koro kuwogo e od bura. Wani wamie teko on represent wa under article 1 to represent interest wa kakeji nego wa onego wache parliament kwa onge pi wache parliament kwa onge ya wache parliament kaji thinduwa kuthi school wache parliament kasti vidwa mawa wache parliament. Jobono Marongo Polabur kata kamano ne owacho ne lipot mogolno mowacho ni koro ok owuo e nyim od bura en mano bende koro ok chand pache kata matin, ka wacho ni gimong'eyo en jogo manoyiere osebedo ka koro pako tije kendo mor
kakotiyo. Abur wacho ni en obiro dhi nyime kod timo tijego mabende koro mulo ngima oganda kod gwenge mopogore opogore e gwego mag Rongo mondo koro oganda one ber mar dongruok. Ne Nyakalondo Maramogi Kuke kaunti ma Migori, an George Juma. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Kod familia moingo 100 mawuok e Central Kadem location e sub-county Manyatike koro dar moweyo miechgi nikech oula ma omonjogi kolure gi pi ma opong' ka uke nam Lolwe ma bendo medore kata omiyo aora Kuja be omedore. Ruoth ma Central Kadem location Mano Philip Opolo ne owacho ni anyuola ma koro pino ne odwa ahinya wuok e gweng' ma Konyango kod gweng' machielo ma iluongo ni Sidoka. Bende ne owacho ni jok ma koro pi odarogo nyaka gi sani koro jot mana ka jowetegi mamoko e gwenge makono kapod ging'iyo wach midhierono ka koro nyalo dhi kodgi. Ka bende owacho ni bath ohinga kata daika ma ne ogere bath aora Kuja okethore kolure kod pek mar pi ma bende ne owuok e aorano ma koro jok mane odak e bath ohingano koro kale midhiero mar oula e gwenge makono. Jatend loch nangano bende koro ne olero ni eka miche gi miche mag puothe mane negi chame igi bende pi oketho. Gino bende koro wacho ni jopur biro kwano lal maduong' mokalo. E wi mano koro kwayo sirikal mondo miyo yie odonjre e wachni mar konyo jodak makono. Ka bende wacho ni pono ni ok okaw okang' mowinjore to kata oganda mawuok e mier mathoth pod biro medo dar ka koth omedo chwe gwengego. Gwek mowuok Sido kuma dai korumo kochiko nam odhi obaro kato yudo nam be kang'eny ogo reverse oduogo e center Manyora gi mier mambele miluongo ni Sido gi Kanyawanga mapiny odhi opong'o mier mang'eny kanyo ma around 60 household odhi e mier jomoko mier ma Konyango go be around 40 households nowuok e miechgi odak gi jomoko. Komachielo en ni kanisa mar Nomia bende koro golo siem mager ne kanisni mamoko kolure gi wach mar bedo ni kanisnigo koro wuok oko ka gikwedo solro kata sadaka ma ogol gi jatend piny Kenya William Ruto. Bende koro giwacho ni tim ma jatelo osebedo katimo en gino ma oluore gi dwaro mar chike mag polo kaachiel kod bedo ni kata mana muma opuodhe. Archbishop ma iluongo ni Michael Odhiambo Obego kod jalupne David Odhiambo Abaki bende ne owacho ni sadaka gin solro ma bende yawo godo yo mar chopo Nyasaye ma onego beni kori kawe yo maracha. Jodolo ariyogo ne owacho ni kaka kanisa mar Nomia gin gisiro lwedo jatend piny William Ruto kama gi oganda jo Kenya moko mondo yie wuog oko kendo konygi e siro lwedo Ruto kendo gichung jatelono. Wechego ne obiro mana bang' jumbe adek kende bang' ka kanisa mar Jokopere ne ong'ado ni gin ok gibi kawo pesa mora mora ka wuok kuom josiasa mora mora ka moting'o nyaka jatend piny William Ruto. Gino bende ne omiyo gikawo okang' mar ne duoko ne pesane. Giko mar weche manyien nyakoramo kane gin mago motuche kor gwenge tudri gi Nyakalondo ni ka oromo saa 7 mar dweche onyina dimba. Nyinga Vincent Otieno. Magone matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Mano Vincent Otieno kaka osesingo ni weche manyien pod medo chopo e wado mar ka weche manyien kanya kwara mga jwango obiro duogo kendo saa 4 obiro nyiso ni to kawuono mesa mar ka weche manyien luwo weche mage